Mar ariyo en wach mar kangaroo courts. Kangaroo courts in Kisii, they are the highest the number. Nikech ka nyathi obedo ni ng'ato nomako nyathi matin, to kaka anyuola gini notimore e anyuola, iwinjo king'ise ni gini ok wagol oko. Samoro kumako nyino tumake kuchopo kode to onge complainant, miyo askeche yawne ng'ani. Koro kose yawne to ng'ama nokoso ne cha pod nitie, udhi e kangaroo court. Nyathi ma nyako ni nyathi ma wuoyi ni dongo kong'e ni nitie ratiro na moro mane jogi omaya. Koro kochopo igni moko mbele ka, to stress te en go, stigma cha en go. Nyathi ne dhi chopo kama koro odhi retaliate. Some are even doing revenge. A revenge ni nitie gik moko adek. Adwa ni winj malet kaka na winjo. Tadwa ni gima timono nyaka bed zaidi mane timona. Koso kaponi ine mimiyo aluz gimore kit ngimana mada yudo. Koro atime manyaka dunia ng'e ni gini notimore kama kama. To yudo ka revenge no en gimoro ma otimore, ng'ato ok nyal ng'iye ka revenge. To gimotimono to piny gima wuoro. Then secondly, en asira. Machielo.